Canon. Duond kanisa duond Nyasaye. Chako koda nikech an Anglican. Kata mana Fred governor benen Anglican. Dawa hula oduno benen Anglican. Mano tera Anglican maseno. To ni dar mango. Podan mana kono. Kata mana nyoro nye awinjo e television. Kitialo mane dhi nyime ka. Erokamano. Erokamano. VJ apani okapar ni kanisa duoko chia mare. Nikech kinde duto kanisa osechunga motegno. Gima nyoro kanisa nikech kanisa en gala moro mar ji mobet kanyakla mondo gilalere e weche mag injili. Gima timore ahinya en ni jodolo maricho. Nikech VJ okapare ni Anglican wane nitie kamose gandike ni jasiasa nyakami nafas mondo losie altar. To kata mna All Saints kuma antie maleme pilene. Pokanene josiasa bire mang'eny to pokanene ga kimiyo gi nafas mar timang'owa mar moso ji mana kalemo serumo. Yes. Eka ginyalo chung oko kacha. To kanye gi wuotho gi jo media gi kata kanitie gima gidwa wacho mar mondo jo media okaw to gitimo ang'owa to giloso oko mar kanisa. Osebedo katimore mang'eny. To gimomiyo josiasa yudo mayot donje kanisa gin gik mokariyo. Achiel asewacho ni gin jodolo. Nikech nitie jodolo moko maneno josiasa kaka nafas margi mar chodho mwandu. To mwandu ni ok chodhe ne kanisa to gichodhe ne gin giwuon. Koro ibro yudo kanitiere kanise mamoko magen jumapil ka jumapil ondiki mana kaka chieng' wuok gokinyi to podho godhiambo nyaka ng'iyude jasiasa mobiro to kobiro to sadaka mochiwo en sadaka maber. So gin jodolo ok kanisa. Ditie gimoro ma kisungu luongo ni prosperity gospel. Injili mar meyo, injili mar loso mwandu. Injili no tindo kwako piny ahinya to Kenya waka. Dong Nigeria moka namba ura. An poka Nigeria nadi ga chop tinde pokale nugo la nyaka nukel TV ka ngenda mane wane radio kende cha na hero ga Nigeria. To tinde nikech nyaku nena ka koro safara mag Nigeria no rumo. Yes. Kenya ka prosperity gospel no ng'eny. Dinde muwuok kanise moyaw mang'eny. To ng'ato dwa gero kanisa mohingo Yaya shopping center ka. To ingo West End Kisumo. Idwa gere maber. Nikech mumato wacho ni kansa midwa dhialo Nyasaye. To ketne Nyasaye gigo duto mabeyo. Kidhiale. Okrach. Lakini kikbedi ni nafas no bendi tiyo godo mar timo ang'owa mewo ini wuon. To nikech jo siasa ng'eny gi sama gibire kanisa kanyo to giyudo ji made gilosgo. Kanisa mi ji en rally moro ma okithiedhi e pap. Ithiedho mna ng'at achiel. Wuod Kano ni wache malit manade ne yawa. To donge na adiera. Piny pod okinyi. Donge na adiera. Ywaye handbrake. Kabe ywayo. Ole sapit Kano oseloso to an Anglican ang'o kendo marito. Nyaka wachi nikech samidhi kanisa tiling tibet to jasiasa obiro. Yeni kata ka indin gi Fred mar onge ukano yienu. To kanisa okinya wache mano. Must go magigolo godo korwa oko kacha. Okinya wacho must go e kanisa kanyo. Ilinga tibet tiwinjo. To jasiasa ohero crowd ailano. Koro kanisa bedo ne nafas mayot mar yudo crowd no moko thiedhe papo. Thiedho mna ng'ata achiel. Oyudo kamose losne chuth. Oyudo kamose losne. Kama ridore. Koro otiyo mna gi jadolo maduong'. To biro to donje tiko ni Kennedy Muga
nyaka bondo ni bende nika to wuotho gi joge to bende en wuodwa donge ber komosowa dongo fuanwa timiyo gi microphone kata wachao kadanga wach kanyo to koro gi wacha so VOJ gima timore en ni josiasa ohero kanisa kinde moko na wacho ka ni e tok tent kacha achiel kuom gigo mwatimo en konyo josiasa paro yes to kanisa ni wakonegi ga ni yot nikech idhi yude crowd mokitimo ang'owa mokithiedho so en tim mosebedo higni mang'eny to tinde koro medore nikech kanise mang'eny mochakogi onge gi gik ma Kiswahili na jitinda duo Kiswahili na tinde ber iluongo ni kanuni na maadili lokane gi no bwana lokane kanuni ibende lokane kanuni na maadili rules and regulations agidholuo chiko kadratero kanise moko gi ongego to kanise mongiro ne manitie mochakore chon kaka Anglican SDA Catholic PCA AGA tibro yudo kane godo lakini moko mowuok gi to onge godo ng'enygi emomiyo iyudo ka juma weekend ka weekend josiasa timo ang'owa opango laini nikech gin kanyo Moi wuodo dongo ne beto pogore en kane osetieko AIC Milimani kaka AIC moro manodhiye ne tek yudo ka oloso e altar kanyo to kata mna Kibaki ne dhiga Consolata Catholic ka yes to Kibaki samoro dhi kanisa mokwang'e kata no dhi kanisa to kata mno Uhuru Kenyatta bende ne dhiga Consolata ka to kwang'e no timo ang'owa no dhi jotelo mang'eny nitie madhi kanise to kwang'e okay but mana koro dinde mowuok gi e mang'eny ne nyayo gini ang'e ni ang' ne gi wach na wacho marach lakini adiera bende nyaka wawachi adiera bende nyaka wachi nikech gine magini to ahinya kendo kata dala ma bende koro wawach ni kanise madala to koro kodeo ibed Anglican ibed Catholic ibed ang'o josiasa donjo program chung imiye nafas nikech olawo nyasi machielo olawo kanisa machielo koro wach Nyasaye bedo suspended e Jumapil achiel ni saa 2 nyaka saa 6 ng'ato dwa dhi kanisa 8 to biro mna mosou mana matin kaka ung'eyo weche kaka dhi abro duogo kwau gima dwa gombono jokwaya amiyo 3,000 kanyo jadolo wuotho gi sadaka moro matin tawinjo nodwa gero od padri kanyo bende to chako wuoka to ji pamo ji miel kanisa onego bed kumipidhe chiemb chuny erokamano pidhe geno